Yes. Okay. Yeah. To bende nitiere recommendations mamagu kata dwaro ma usechiwo ayanga bang' yiero ma utigo do muwacho ni mato nwachiwo to ti kode yo makare nikech ji koro chimo yiero mabiro gik manotimore yiero matin ni kata yiero matindo mani wacho ka nyalo nuore e kinde yiero maduong' un sama koro loso report maru dhi ting'o ang'o gini madongo manu neno ma uwacho ni IBC nyaka we timo magi jopiny nyaka we timo magi mondo gitim macha gi macha gi machielo cha eka yiero ma mbele ma ji dhieni obed ma uyanga kata king'yo moko mosekalo chien ka watieko. Yeah, koro gik moko of course one gather observations might not be part of contributors mag election. Part of it gimagi timrega ni IBC joma tiyo IBC kata kod jo obila marito ga yiero go gibed ga kanyo ka giol sana to support mimi ga bende tin. Kwa mfano kidhi polling station inwango observers observers wan ga sawa nikech wan ga organized that ibo nwango agents moko joma gichungi owegi kech yeah. Lakini boneno party moko kelo they are very organized kelo nigi chiemo same with IBC now mano be chuchu yiero sorry mano nyalo rocho duoko yes gima timre in ka kech kai to ng'ato kelo ni chiemo tisebet kanyo the whole day donge ng'ano yosiepni yeah, koro that's part of it. Yeah, nikech ingen pesa roko gawiji, chiemo be roko gawi. Chinua Achebe no wacho ni kidwa dhi ichuny ama iwi ichuny dhano dhi through ichgi. Koro chiemo mimi ng'ato. Yeah, ingen daki guok gwen ga ng'ato mamiye chiemo. Yeah, to kata in yeah, dakika lweto lwet mami chiemo koro manege matemore that's part of the what gimatemore koro gi IBC okgi orga nyithindi ji kuchande gibed systems yeah, wach mami ji chak kod chak mang'ich kod mukate mago nurumo or gibed organized gitim yeah, gik makamondo jogi gibed alafu gibed comfortable bende girang yeah, nikech mano serikal giti gi chief ma area organized majogi and even their own security and nikech police ko gibende granga gibe gin kanyo giol actually giprograng police sana obila ya kata nane no kwan fan nani liendra bondo gimano timo ntie police mo mano pudo koro pi manango tamia nikech no bet kanyo godi all the time ongi ngamo mie chiemo ineno koro police go pombi wendo warangega nikech they work overtime especially kantie event koro ya ginya koro morono antie kwa mfano an Kariobangi bila mono ngisa ni eno ukwaraka koro biro kanyo to nyegi biro kanyo juzi poginindo to pogichiemo ya koro gin kendgi magirango koro onge ng'ama rango gi ya orpobed to gin magikonyo kuma duong' nikech koro ka ng'ato biro boringo ballot papers no ka police indeko yes all kabisa what happens ineno koro kwa rangi kabisa japinto